Owere kod mano, apisa ariyo mag tend kaunti ma Mombasa ochunge tich kaluwore gi midhiero mar sienyruok mar orofa moro ma gikone nyicha ne oruomb piny. Ringre jago moro ma nyicha ne ni ei odno motelo ne muko mare bende ogol kendo oiki odiochieng' ma kawuono. Riwruoge makelo ne ratiro mag oganda dwaro ni tim nonro mapiyo kendo ratiro yudre ne familia mag jogo mayande kata jagono manyinge en Yusuf Ali Abdi mane odno oruombore godo. Magi timore ka hospital ma Makadara manitiere machiegni gi kama nyicha ne omuke odno to oseyaw kendo osechako chiwo resruok ne jotuo. Osiptalno nyocha ne olor kaluwore gi midhiero mane nyalo bedo e kinde mane iruombo odno piny. Everyone, the whole of Mombasa County, they prayed with us, they assisted us. Sisi tunaomba haki ifanywe, itekelezwe kwa familia. Ni wakati kama huu, hatutaki speculation. We demand investigation ifanywe kamilifu. We had to approach the demolition in a way that there is a minimal damage and loss of life. And I can say that the exercise was very successful. 2 people have not been suspended. 1 person has been suspended. 1 person has been sent on compulsory leave. Allow me to be able to finalize on that particular report. And that report, as I had said, will be shared to yourselves. I will be there myself together with the team. And the team, by the way, is totally independent from any county government personnel. Tumeweza kuhamisha familia 60,000 people. Tumefunga hospitali na nafikiri ndio demolition ya kwanza kufanya kwa nchi ya Kenya, controlled demolition.